Gana mamenyo midekre maringa maremo kara sickle cell anemia. Jafomara Simfroz Okinda medo rango matute wi thieth mar tuo no ma osekelo midhiero ne anyuola mathoth. Wakalo ne sigana mar nyathi ma jahigni 6 mano onyuol kod tuo maringa maremo to kod okenge ma osekalo e gi tuo no. E chuny boma Nairobi, e kar dak ma ji yuto gi ni e piny Kariobangi North, nitie rawera moro maremo mako ngimane mafuanda ka pile ogoyo lweny ma piny ma joma thoth ok ong'eyo. Nabiro gi diagnose gi sickle cell kan 2 years old, Kenyatta National Hospital. Kanyo ema nabedo diagnose. Nitie daktari moro mane luwo wachna, en professor, en no deal gi wachna ko nyiso mama wa kaka antie, kaka tuo ni nyabet kaka inyatime. Elvis Ochieng en jahigni 20 mosethuthni kod tuo ringa mar remo chakre tinne. Ting' mana romo higni 10, kanyo ema nang'eyo koro kaka anya deal gi situation mar sickle cell, kanyo ema na understand condition man go to kaka gik mo anega tim monda konyra. Ojane nochako dago ngimane owuon kapod okidoro gi kony ma kinde ka kinde kowuok kuom min mare mana ni kod dich mathoth. Adhi e Kenyatta kanyo ne ging'eya, koro adhi kanyo ta amiyo gi kad na, mama ok ne tera klinik, adhi akenda. Amiyo gi kad na, aneno daktari ng'iyo situation na karach to nyisa ni yes, adhi e ward kok rach to gi manage mana kanyo gi miya yedhe to adok ot. Tuo ni nomono Elvis dago ngima kaka nyithindo mamoko, gimano miyo dak kokuyo sate. Ok narwaka ga gine short, to ji te rwako short. Kasto mama wa ne rwako ga nyaka, ne miya ga nyaka samoro stocking arwako kata sweater mang'eny arwako nikech koyo. Koro gik mang'enyo ok onego tim, ok onego atigi teko mang'eny. Ini beta ot, ionge osiepe nitie, lakini koro osiepe bende ok nya beta kodi, ni koro gidwa wuoyo mana kodi, gin be gidwa timo gik moko, to koro in kitemo kata dhi kodgi iluore ang'o manya timori ni kin kucho. Rem maringa mar remo noloko rawera ni misumba ne okinyi godhiambo kiyude kod tuoche mopogore. Samoro red blood cells go odhi omakore kanyo mshipa, koro ka gisemakore to koro kanyo oxygen ok donje e gine e dendi, koro lit chako gi kanyo. Kasto iluongo nang'o, yani gimoro amora mano enega tim kaka gine chiemo, modho pi, wuotho. Kan secondary nan gi stages moko nyaka pre-prism, nitie nyaka gallstone, na yudo nyaka gallstone. Mago stages mana luwo nikech koro kaka rem ne medre e kaka Elvis ni medo yedhe matekre gini malo. Negi launch na gima yadh moro miluongo ni DF118. DF118 an kaka nawinjo dakteche moko wacho ni DF118 mana gitiyo ga mana gi jo surgery, jomo wuok e theater, koso jok mo otur gi ne malit go. Teko ne ng'eny DF118, lakini koro ne gimiya nikech pre-prism. Mano wa koro gimiya pain killers mang'eny, wachopo nyaka e tramadol koro mano group of opioids matek kendo, lakini en weak. Ko ae tramadol emano wadonje morphine nikech koro rem medore, to kaka omedore to kaka gimedo miya pain killers, denda create gimiluongo ni resistant. Tokso mar min gi rem no medore kod kiondko, gima nomiyo padore kuom yath mar morphine makoro ne gale, gima kata kamano ne ok obudho. Ne gichaka gi injection, kasto kaka nabiro daily basis gas gi situation mar priapism, gindiko na mar syrup. Koro mar syrup no ema natiyogo kaka ne giwacho, ok ni natiyogo kaka giwacho, natiyogo kaka ne giwacho, ginyisa ni tigodo sama in gi rem kende. Aya, kase tiyogo kamano, kabiro gichako nyisa ni koro tigodo pile ka pile kaka imuonyo ga hydroxyurea gi folic acid. Naere bende nokonya nikech katiyogo anya dhi tugo, anyalo luokora kata gi pi mang'ich, anyalo kasto miya appetite, achiemo onge gima luor kata alot kata gimoro makech achama. Kasto nomiya peace cha, koro okaluor kata kan gi crisis, kata ka crisis dibiro kiny kata samoro okaluor,
nikech ang'eni gi drug cha. Yani nabedo koro dependent on drug cha. Ma chako wacho ni onge haja mondo adhi ang'o hospital. Ka an gi pain, an gi morphine kae. Nochopo nyaka kuma na ting'o ga granules. Achuoyora, amedo pi donje denda gi normal saline. Mos Elvis ne okong'eyo ni onyumore e bugo manokunyo wuon. Chieng' mana koso tiyo gi morphine, nawinjo symptoms ma pok abedgo. Awinjo ka gima yani awinjo koyo to chieng' rieny. Aya awinjo ka gima ok adwa bet kumara mora. Awinjo ka gima yowang' sana. Kasto awinjo ka ok adwa chiemo. Tawinjo bende denda in very sensitive gimora mora awinjo very sensitive kasto lit kasto yani uya gore ineno kasto atieko ndalo 2 dhi ndalo 3 koka tiyogo achako gine achako dhi cho ka ok manormal kaka dhi yani nikaanza kuharisha. Gie thuolo ne, Elvis dende oseng'iye yedhe duto mag rem mateko gi ni malo kendo dong' mana tiyo kod yath mar methadone. Ok nyami yadhno mondo ibigo de ot. Ipimo ni kanyo to kanyo emi madhe ka daktari ng'iye dirisha. Kasto kineno ka momino okoromi inyadhi mondo iwach ni mondo gimedni. Kas gidhi medo kasto gipenji ni winjo nade. Kiwacho ni in sawa to imadho. To kiwacho ni mondo giduok ni piny giduoko ni. Yani koro gimonitor maber. Timadhe daily ka daily to ochuno nyaka dhi kucho makoka dhi. Methadone en very strong molo any drug mora. Koro methadone ni ka kawe ka koso kawe withdrawals mar rach molo kata withdrawals mar gine sickle cell mar gine morphine. Gie sani Elvis odak matek kaluwore ni kopogore kod rem mar ringa mar remo kata tich madokonyre go onge kaluwore kod akweda ma tuo ringa mar remo birogo. Kata obedo ni osewinjo wach mar BMT pod en kod luoro moro. Kia ka onya change yani pod aluor nyaka sik gine iluongo na consultation mondo ne ka en gima nya konya en gima nya konya sana koso gima nya tieka. Ne wadoro ng'eyo kuom jolony ponono ni Elvis en achiel kuom jotuo ma inyalo mi thieth mar ondhudho. Ranyisi mag jatuo monego oyud thieth mar ondhudho en jatuo ma fuoni mag dende osegatho kata nitiere ranyisi ni nyalo tho. Jatuo ma yudo rem ma asasa manyalo miyo oninde od thieth nyadi 4 kata 5 e higa. Jatuo ma yedhe mag gayo tuoni ok ti kuome e yo makare. Jatuo ma siko bedo kod rem ma miyo duong'ne nyalo chung' kuom seche kata ma hawo 8 ma ok podhi. Jatuo ma bedo kod tuo kor manuore. We would recommend a transplant only mar ng'eyo jatuo ma owinjre yud thieth mar ondhudho. Wapimo jatuo ka jatuo mar ng'iyo ka bende en kare yudo thieth makama. Sani wan kod thieth mar ondhudho ma ok ochuno mondo waneg nyinyo duto mag del kata cells ka watiyo kod kit thieth mar chemotherapy. Medical status. Elvis en achiel kuom jotuo mag sickle cell makale chiedh nade mathoth e ngimagi. Geno mare en thuolo machiegni mabiro thieth mar sickle cell biro yudore mayot ne jotuo duto e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV, Kariobangi.